magi Samuel inene yo machalandi kiwinjo kanyo ka jopuonje mosewacho kata ni ero somo kwam piny kar kae nang'o matimdo. Shida to nitiere e wach mar CBC ni mano ok miriambo kaka wadoni osewacho nitiere rush man nitiere mar implementing the entire thing. Onge kata report mano nyiso kaka negi timo comparative analysis. Ingeni Kenya wacho ni waero kopo gik moko, wang'iyo sijui Singapore, wang'iyo kanye, waneno ni gini ber, wabiro in 1 year administration osechako implemented. That was something man nitiere mane dhi collapse. Gimoro implement mar institutionalizing something machalo kaka CBC ma dhi affect millions of students. Ok en gimoro mibiro in 2 years isechako time. Mano gima timore kata in 10 years itimo mana analysis mar gini and how odhi impact ji, how are we prepared kaka sirkal mar Kenya, how are we prepared to ensure that gimwa dwa chako timo ni endi ere kaka odhi impact the students, ere kaka odhi impact parents. Nikech sani indi parents moko kata kia kaka gipunyo nyithinde gi gik moko mantiere e nini e CBC ka sani endi grade 10 osedonjo gionge gi books, gito nitiere school ji onigo som, teachers onge capacity, gikao teachers mag 844 gitimo negi few weeks trainings to gidwa ni implement CBC. It's impossible. Nitiere gik mang'eny ma CBC obiro godo ma pok kaka wan kaka Kenya ka we were not ready for this thing at this particular time. Gini onigo mi enough time mar preparations, enough capacity building nikech gini nitiere analysis mag students, analysis kaka mag teachers kata mag parents. Mondo gino ni kaka nyithindo chako puonj nyithindo e grade from grade 1 to ready capacity mar jok madhi puonjo nyithindo ka gidhi e up nini senior secondary already osetim, junior secondary no setim, senior secondary osetim, everything. Mondo gini ni bed gimoro madhi ma very en gimoro ma very flawless. Ineno gimoro ma progression ne dhi maber sana. Mano everything gimane lak. Ka comment e girshani Shabi was another thing. Ang'o momiyo ne wawuok mwech sana kuwuok e NHIF kwa biro shaka. Ang'o mane dwa pandi mane nitiere motimore e NHIF manok dwa ni ji mondo ng'e momiyo ne wadhi e shaka. Area illegalities ng'eny manotimore e NHIF. To the problem wagi Kenya okoda timo investigation, okoda timo analysis, okoda timo gimoro amora, gimoro kwase kwalo pesa gimoro to disband that institution. To chako institution machielo mondo evidence gi everything mane timore koja chande olor. Nitiere pesa mang'eny billions of money mano lale gi NHIF. Sani wabiro sha in less than 2 years already billions oselal, more than 11 billion ma cannot be accounted for. Ere kaka wadhi konyore Kenya ka projects gi tenders mano tim mag sha procurement magigo eko already ne nitiere gi anomalies. Jinesu jako wacho ni nitiere kaka nitiere jomoko moseketo relatives gi jomoko moketo ang'ogi ma manage gige sha gi endi. Already ne nitiere gi problem ma sani sirkal ok nyal wuondo wani sha is working and everything is good ka jopiny matiyo gi sha ni temo wacho no gino kwak nikech onge kuma Ruto dhi e hospital to tiyo gi sha. Of course payslip ne nyalo nyiso ni sha bedo deducted at this particular amount of money to mano gimotiyo go otiyo gi private insurance. To private insurance, private hospitals, most of them okausa except for government employees. To government employees go moko be obero limited kata gitiyo gi shano onge, it's not helping. Of course onyalo bedo no konyo ji ari adek kumoro, lakini generally kaka sha as an institution, it is not an institution ma work. An institution man give very serious problems ma government pok obiro ayanga more accept the fault manegitimo.